Mogik ene an gi chere. Mokwongo ene gima bwana ni wacho ni ok en gima ber. Dholuo mwatiyogo ni maok dhapwa. To ing'ao somo. Adwa ni dholuo no ti gi jok moko ma maybe nokonyono klas. Nikech mano itemo kelo gimoro miluongo ni tribal marginalization and ethnical balkanization. Ma en gima is very bad. An wuok e Luoland, an wuon wuok e Luoland. Adonje land moro mok en Luoland. Asesomo gi ji asetelo ne nyaka jok moko mok en Joluo. Afil ni the moment mawacho ni mok dhapwa. Nitie ngero mawacho ni kane gidhi ne joka na ling nikech nokan jogo ma ginego jogo. Gicha gidhi ne jo manie east ginego gi. Aling nikech ogin. Chieng' moko gibiro na. Kora dong kenda aywa konge nganya konya nikech nokadonjo kacha. Sani gima wa fight en police brutality. To ken police brutality because of a certain community. No aneno there was a time last year noneg nyaka ngato Machakos. No ken Joluo. Ok Joluo kende mosebedo. But osebedo be kinego. Koro at this moment onego beni kwa fight police brutality to kikwa kawe nikech jok ma wacho gigi I can assure ni gen politicians. To kan wang'iyo nyisa kata nyisa ruacha twara kata luongo ni jorabuon. Tangana kata video mar jarabuon ma onge political. Ma en ng'ata kaka in kama. Mano sechung' mowacho ni mose ketowa itemi wacho ni mano lwenj Joluo kik wadonje. The moment mowacho dhok no ka biro chopo time moro ma wan kaka Joluo maybe okwane sirikal. Takwani wabede sirikal kara. Yes nyaka chieng'. Mapiyo kwa tieko. Lakini kapo ni wakoso moko bede sirikal. Chieng' moro kakoro gino duogonwa. Jibiro wacho ni mano kudama atu wara mano dhap Joluo. Twebro dom kendo. Koro lastly en gi solution. Wach mar iwacho ga ni rowere wuoyo to onge solution. Wach mar unemployment. Wan kaka rowere madhi e ndara. Wan gi solution. Sama indiko ji, one of them in ang'eni very soon ibiro chak ndik ji kaka police and so on. Government osebedo katero ji NYS. To jogi yudo skills to gidok dala. Why can't the government kuong tiyo gi jogi kan NYS apply for these positions mag police again? Mon mi kik wadhi ni ng'ato dhi NYS for 2 years ochako duogo dala with those skills. Wabedi gi reforms be. Sani reforms ochako okele NYS weche mag police ka. Ichako puonj jogi through NYS ma kise graduate cha. It is not a mass niki kawe NYS tibiro bedo police kati biro bedo KDF, but a good percentage mondo dhi mbele. Same sani which mag education as a unit a campus. What time reduce number of jok motero mondo dhi otim weche mag puonj. Ke josenge niya jopuonj se graduate mang'eny wakongo wabsob jogi monde. Erokamano inya wendi wach ni mogik kwa tieko. Wach na mogik. Afani na winjo both sides abedo kind joma wacho all of them are right nikech nitie kako ng'iye nitie kako ng'iye ko